Pera mag duond bura mar ODM dhi ng'eyo chal mar yiero mar kor gwenge mar duond burano chieng' tich ariyo juma manyien. Jakom ODM en Mbadi onyiso jofwamb weche ni yierono mane ochan bago dwe manyien inyalo chwal nyime kaluwore gi onge mar komiti matayo yiero kama. Chris Owino miyo ler mar wachni. Ndalo adek kende motelo ne dwe mar ang'wen, jakom duond bura mar ODM Mbadi oolo kwe chuny johera mag ODM bang' wacho ni yiero mag kor mag duond bura mane ochan bago dwe mar ang'wen higani inyalo chwal nyime. There could be some challenges to that because our board or our committee, election coordinating committee, is not yet in place. So we may not have party elections in April, but that is a decision that the party will take. Yiero mar ODM ne ochan bago dwe manyien, kata kamano Mbadi wacho ni ler malong'o e wach makamano dhi wuok juma manyien e kinde romo mar komiti mochung' ne yiero. We are having a central committee meeting, unless indicated otherwise, on Tuesday next week of 2nd. That is where we are going to take a decision as to whether we will proceed with the grassroots elections as earlier been indicated for April. But there could be some challenges to that. Ewi PM mar siasa kin Governor machon Mombasa Ali Hassan Joho kod Wycliffe Oparanya, Mbadi ojiwo jogo duto man kod dwaro mar telo ne ODM mondo bed kod horuok kendo thegore kod gigo duto manyalo baro ODM. Those who want to lead this party and those who are interested in the strength of the party going forward to exercise restraints, exercise patience, and allow the party leader to manage the party and together with the leadership of the party. Kata kamano, Mbadi okwedo pogruok moro amora e duond bura mar ODM. It has nothing to do with the so-called infighting. There is no infighting. What we are saying is there should be no discordant voices in the party and voices that would cause panic to our members and especially our support base. Joho osebedo ka goyo koren en moro motelo ne ODM poni ogai margi Raila Odinga oyudo kom AUC e kinde ma Wycliffe Oparanya bende neno ni en ema onego tel ne ODM bang' chung' kod Raila Odinga kuom thuolo malach. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.